Seen the person called Raila Amolo Odinga. Erokamano ahinya. Eric, nitie penjo mopenji ka mobani ka tielo mokwongo kod George Mbuta kendo en achiel ma pod ang' yud thuolo mar duoko to sani duond bura mar ODM tarik 27 nolando ni dhi bedo gi nationwide memorial services madhi bedo Kilifi, Homa Bay, Migori kaeto bang'e ODM at 20 celebration e wi Raila Odinga gi legacy mare ma bende osebedo godo. Gini ka irange kama intiere, kaunti mari oluong mathoth ahinya. Ang'o migoyo kaunti mari e gino ma duond duond bura mar ODM ema nochano? Kaunti okose ang'o? Erokamano kendo owada Cleophas. Gima anyalo wacho wach celebration kata ywago jaduong' Raila Amolo Odinga oko mar Kang'o koro kata oko mar Siaya koro Homa Bay. Mokwongo yiena mondo awachi ni ma en decision ma notim gi NEC mar ODM. Ok en decision motim gi my governor, Her Excellency Gladys Atieno Nyasuna Wanga. Koro en aena ni gima ng'eyo mosegabedo ga momiyo county ma Homa Bay nyalo bedo gi inyalo ng'iye kata inyalo wach weche maricho kuome. Kamano en ni ing'e ni governor mara en ng'ama osebedo vocal and she's a go getter. Kendo osebedo kokawo okang' ma mbele e weche mag party gi kabisa. Koro omiyo ng'ato nyalo bedo gi paro ni oter nyasi mar ywago jaduong' Raila Amolo Odinga Homa Bay ne nikech governor. Namba achiel, ma ok en decision mar governor. Ma en decision mane NEC ema nobedo piny to orango to neno ni mondo mi wa tim celebration kata duogo e liel kata ywago jaduong' Raila Amolo Odinga e alap ma Raila Amolo Odinga Stadium mayudore Homa Bay. Mokwongo, history mar jaduong' Raila Amolo Odinga kisiasa kuom higni 30 mosebede koro mano ka koro mane makoro achako winje godo ibiro yudo ni jaduong' Raila Amolo Odinga osebedo gi osiep maduong' kabisa e kinde gi oganda ma Homa Bay. Kendo Homa Bay ne chalo achala dala Raila machielo kaluo kucha kopogore gi Siaya kata Opoda. Ne nyohero jo Homa Bay kabisa. To kendo jo Homa Bay be nyohere. To nyineno sama nyiywago jaduong' Raila Amolo Odinga, dhano nyobiro mathoth kabisa. Kendo thuolo ne tin kabisa ne oganda ma Homa Bay kata oganda mamoko mawuok Migori mondo mi ne ginwang' thuolo kata mana mar chopo e liel kata mar ywago jaduong'. Kech iwachoga ni ng'at mantie gi lit kata kuyo oyieno nyalo ywak gi yo moro amora. Mabe kitame ywagno to kendo ichalo mana ng'ama dwa ni mondo ohinye. Koro ok ane makosa kata richo moro amora onge mosebede ka wakelo ywak mar jaduong' Raila Amolo Odinga Homa Bay mondo mi oganda ma jo Homa Bay to kod jowa ma be wuok Migori ma samoro bor mar piny nyomiyo ok ginwang'o thuolo mondo mi gin be gichopi mondo giywag gi jaduong' Raila Amolo Odinga ni koro olosnegi thuolo moro mondo mi gin bende wachop Homa Bay kachacha kaka oganda kaka jo ODM mondo wapar gigo mabeyo ma jaduong' osetimo, kama jaduong' owewa to kod kama owinjore wadhiye kaka oganda. Wach ma senior no olose wach mar budget implication mar nyasi machalo kamano. Mopenja ni to dine bed ni wakale kata e budget moro ni mar loso nyasi machalo kamano. Adwa nawachi ni purely ma en nyasi mitimo gi party. Nachako ka nawacho ni Secretary General mar party migosi Edwin Sifuna ema ne oketo wach ni mochalo ka gima olande to Sifuna wuoyo e lo duond bura mar ODM. Migosi Sifuna ok losi e lo Homa Bay County Assembly kata e lo Homa Bay County Government. Ma kochiwo communication to nyiso ni oloso e lo chama mar ODM. Omiyo ka nitiere wach moro amora motenore koda pesa kata budget midhi tim godo nyasi makiny to en gima dhi wuok kowuok kuom party, ok ok kuom county government of Homa Bay. Wan en mana ni koro tim nyasi Homa Bay kaluwore gi support mane jaduong' ni godo Homa Bay, to kod bende gi hera mane nitiere e kind jo Homa Bay, oganda ma jo Homa Bay to kod jaduong' Raila Amolo Odinga. Koro miyo wacho ni ni, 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 ni pesa jopiny kata monego bed ni itimo godo dongruok Homa Bay. Awinjo ka senior, Omera senior bende ochako tudo nyaka weche mag contractors kanyo. Ni chal ka gima kendo en a misplaced priority. Ka wadwa chalo ka gima wadwa kawo omenda monego bed ni ichulo contractors ni to kendo koro watero ma idhi timgo nyasi, en gima miriambo miwuoro. Ni onge kama omenda mar jopiny ma Homa Bay monego bed ni timo dongruok mar jopiny ma Homa Bay, monego bed ni kunyo pi, loso barabara kata chulo contractors, ni noketi ni idhi timgo nyasi ma Homa Bay. Nyasi ma Homa Bay, kopo ni nitiere omenda madhi tiye nyasi no, to en gima dhi wuok kowuok kuom party. Nikech decision mar keto nyasi Homa Bay nowuok kuom party. Wan kaka jo Homa Bay, wan wachiwo mana kama idhi time nyasi. To kod bende bedo ni jo Homa Bay osebedo gi historia maduong' kabisa gi jaduong' Raila Amolo Odinga. Kamano. To bende machielo, kapok atieko, nopenjo kamoro ni to idwa ywag jaduong' Raila Amolo Odinga kuom muda maromo nade? Awinjo kowacho kamano. Adwa naparne ni Raila Amolo Odinga ok en Eric Augo. Raila, wan kaka jomatindo kane wadongo, to kaluwore gi nyinge jakom machalo kaka Gwambo gini, ninyisowa ni en gimoro ma mysterious, en he was larger than life. King'iyo contribution mar jaduong' Raila Amolo Odinga e ngima ma wantiere kawuono kaka oganda, kaka joluo, e ngima ma wantiere kawuono kaka jo-Kenya, ne duong' moingo ordinary politician. Omiyo wanyalo ywage, wanyalo ywage nyaka chieng'. Ok en gimoro mwanyalo inyalo ketnwa niya ni nyaka watiek ndalo 10, nyaka watiek ndalo 5. King'iyo contributions mag jaduong' Raila Amolo Odinga kata mana e Afrika, en ng'ama inyalo ywage nyaka giko. To adana yie gi senior. Senior nowacho ni hera mane jopiny oherogo Raila Amolo Odinga, bedo machiegni mane jopiny ni godo gi Raila Amolo Odinga, ok en gima nomol. En gima nyaka timne nonro, ma somo moro ji somie. Ni to ang'o mane ni kuome? Nikech nitiere gik mang'eny ma jotelo onego puonjre e ngima jaduong' Raila Amolo Odinga. Emomiyo nyaka los somo, somo moro mar timo nonro moro mane senior lose cha. Nikech en hera mane kata pogruok mane mane nitie kuome, nikech wan kaka oganda Luo, kapok wang'iyo kaka oganda ma jo Kenya, wasewito jotelo madongo kabisa pinywa mar Luo ka. Mokwongo wawito Agwenge wuod Oremo, Agwengo min Luka. Mano wakili maduong' ahinya mano otiyo matek kabisa mondo mi one ni chike olosi mane miyo Kenya bedo gi thuolo mar nwang'o loch margi giwegi. Agwenge wuod Oremo konindo to ok oywage e kiwango moywag gi jaduong' Raila Amolo Odinga. Wabedo gi Tom Mboya, Jarusinga. Wuon Osimbo konindo bende ne en gi gik manotimo kabisa. Tom Mboya at the age of 21 to nowuok ka jaluo wuok Kenya ka to dhi loka Amerika kucho kendo dhi campaign ne JF Kennedy. Mano ng'isi mbi mane en go. To ok oywage e kiwango moywago Raila Amolo Odinga. To king'iyo jowa te manosekwongo nindo Cleophas, katieko, onge ng'ama oseywagi kaka oywag jaduong' Raila Amolo Odinga. Koro nitiere puonj mang'eny monego bed ni watimo kaka jotelo. Ito kare yo mane ma wan onego waber godo jotelo marwa? Awacho niya, ngima jaduong' Raila Amolo Odinga, gimomiyo nyaka waywage malach, nitiere gigo mang'eny mwapuonjore e ngimane kaka jotelo e kiwango mopogore opogore. To kare onego itel nang'o? Ang'o momiyo mare niendi nopogore gi jotelo te mosewewa kata kiweyo jotendwa mag Luo? Erokamano Eric. Mheshimiwa, ang' aduogo, nikech waduogo gi twak ma kama e tielo mar ariyo podi bang' yueyo makawo sani. To kwaduogo